ka wa adhinyime weche ma otenore rekod gik makamago ni jaduon mane kwedo wach mani duol mochunir mar IEBC ogolo mondo mi jogo manondikore ka jalut ombulu e hika mar 2012 kadok chien pokaw nonro margi gi lony manyasani manondikre kendo manyien ka giwacho ni en yo mar kweth ma Kenya Kwanza tana mar kwalo godo ombulu e yiero mabiro. Jubilee owacho maka bende kano Lawson Kareta jagoro ma Jubilee General Moitalel Olen Kenta wacho ni duond bucha jatend piny William Ruto UDA oseneno ka idhi yombgi e yiero mabiro kar kamano osiro kang mar golo jogo mosetho e list ma jolut ombulu nyiso IEBC mondo yaw sava ne jopiny e yiero mar higa mag 2022. Ole Kenta ma en jaod bura machon ma Narok North bende odok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma piny owacho osebedo ka yanyo ka wacho ni Uhuru sani ni kod atamalo 80 masir. Kila mtu sehemu yake afanye kuhakikisha kwamba tumeandikisha new voters na wale wengine ambao pengine walikuwa wamehamisha kura zao wengine ama wameandikishwa kwingine waregeshe kura zao ile sehemu ambao watagombania viti vyao. Kwa hivyo tumeanza huu mchakato wa kuandikisha especially the young people ambao wamechukua vitambulisho hivi karibuni, na tunaomba ya kwamba accessibility ya wale officials wa IEBC ambao wanaandikisha vijana ama wanaandikisha kura wawe sehemu ambazo hasitakuwa vigumu kufikiwa. We are fighting for an alternative government kusudi tuone mabadiliko haswa kwenye kaunti yetu ya Mombasa. Our house is properly organized and almost full to the brim. Na mimi kama Gen Z, mheshimiwa wangu Matiang'i, I trust you. Naamini kuwa sauti zetu sisi kama Gen Z zitasikika. Tumechoka kutoonekana, you are tired of being unseen. Na ninaamini kuwa wewe utatuangalia na utatusahau.